Ndalo moko Huruma Estate Nairobi gorofa nogore piny mano nego ji 8. Udi osegore piny mang'eny. Mane waneno ka ni muko moko ma ne wacho ni gin udi ma ji ok onego dagie. Nyocha waneno dam miluongo ni Solai Nakuru County. Mane oywero ji kendo nowito ngima ji mang'eny nowito ngima gi nyaka kawuono. Weche nodhi e doho to gin weche ma kiluwo nondgi matut. Ire area ma ochako siko kendo. Mae kitwa, mae timwa. Nyaka remo chwer komonde koreko ne ka serikal chapne jajne ni ka okang'. Victor, mokwongo iseduoko penjoni. Mae kitwa to mae timwa. Kendo remo kapok ochwer to onge okang' ma okaw. Warito mondo remo chwer monde. But mokwongo yiena ago mos makende ne familias manye owito jogi kata ne akwayo bende maber ne jogo mapod nie osiptende mopogore kaluwore gi masira manye otimore ni. Aparo ni Victor, system wa mapacho ka e gik mang'eny matimore o fail, ok ti. Kichako e migepe gite mana kaka iwinjo Nyarawila wache maber no. Gik moko te matimore odhi donje odundu achiel ma en odundu mar mibadhi. Mibadhi ema oketho pacho ka. Ka ok mana mibadhi. Taparo ni gik moko de koro dhi maber nikech Victor sama owuoye kodine. Kiwuok kata mana oko mar RMS ka iti chaka ni idwa gere kata ot moro mar mabati. Dakika 10 ibiro yudo ka jo county council, county government, apisas ma county governments oselieri gi tiendi ka tiendi ng'iyo malo makata mana koti ni ibiro yudo ka giseyiecho gidhi ging'iyo ni onge permit mar gedo kanyo. Mar ariyo ka gibiro to gibi ng'iyo ni gimitimo ni chalo nade, gibiro mana ng'iyo to bi chulo. Koro wan gi systems ma ok ti. Systems ma ok ti mamiyo ketowa kama wanie ni Victor chakore gi neema. Mano kotenore gi masirani. Nikech neema yudo ka jogi gin gi inspectorates monego bed ni inspect gik makamagi mang'iyo kaka gigi dhi manyaka chop kata king'iyo to gini ne pod ok opuodhe kata no opuodhe. Ere kaka gima kama osebed ka dhi mbele kuom thuolo malach madhi kama to ok ging'eyo. Iketo mano tenge. E gweng' makacha kata miradi kacha wan gi ruoth. Eka wan gi nyumba 10, eka wan gi systems te. Tipenjori ni ere kaka gima kama nyalo dhi nyime makoro piny wacho ni ne dhi nyime e tok chik. Sama koro iwacho no dhi nyime e tok chik ni to ji to osetho. Ere kaka koro konyo jogi. Nekech kinde duto dhano ringo, yudo ka iringo mana kaka kinde no josiasa wa gi jotendwa ne gitimo maber mak mana ni gigi giringie mana ka sama koro idwaro godo political mileage. Tiende ni telo monego bed ni neno kaka itimo gigi kaka masira makamagi inyalo geng' ok ti. To Victor, kama chielo mabende ka ng'iyo godo kaka wach misira ni ne biro to ni ng'iyo wach mara iluongo ni disaster preparedness management. Ere kaka waikore ni weche mag masira aina gi. Gicha no onyisowa kaka piny owacho ni ponono ne wanyalo bedo kata gi masira maduong' maloyo macha. Masira to en masira. But dine chako bedi maduong' maloyo macha. Tineno ka gicha no matin no kata kako chalo no overwhelm systems te. Mokwongo ne en system mar osiptende. Magima ne dhira nono kiyudo emomiyo ineno wateno gine gi mibadhi. Achiel kuma kata jotuo mano ter Mama Lucy. Kanyo idayo dhogi to nyo wacho ni bang' tero gi hospital ma Mama Lucy go osiptende mamoko to ahinya hospital mar Mama Lucy kamoro ingie gi ng'ato mapiyo mondo dhi res ngimane ka gikucho koka ni yath onge. Koro ng'at mokel gi masira ka ochako nyis ka obede e kitanda mar jatuo kacha seche 2 inyise ni yath onge odhi onyiewo yath oko. To mae gimiluongo ni emergency department ni dwa ni kony ngima ng'ani mapiyo kech kare ok ni weyo tho e bungu kacha. Ere tiende kele mondo bi otho e osiptal. Koro jok mane otero osiptal kama nye Ogweno ket gi ambulance gidhi yudo konyruok mapiyo kendo koka moko chako kawo moloyo seche 2. Koro odiuse wang' pesa gi matin bende mane in godo gi gik moko te wang' oringo tero osiptal kacha kendo kokitho e kom kacha. Nitie ji ma bende notho kanyo ka rito thieth mana kaka pile kidhi osiptende mag piny owacho gi tinyisi ni yath onge be nyiewe chemist to bi isiemo nigo mana oko mar osiptal kanyo. Kigo ndamo nikech kiwuok Mama Lucy sani kikawo yo ma ka ng'at mabiro bi center ni tiyudo ka chemist oriedo kanyo mathoth.
tinyisi ni dhi nyiew mana yath kanyo to sami nyisi ni pesa bende osewang' kucho family jaodi gi chiegi gi jok modong' gi nyithindi ikia kuma nitie koro ng'ani ochako bet mane gima nokawa gi buok ahinya ni kar osiptende wa gi bende oger gi agera ma to en gima ong'eyo mak mana ni to koro ma nodwa buogowa nikech ng'at mane emergency pile ng'eni samoro kinde duto ka ng'ato dhi e osiptal tineno ka samoro ng'at ma pod ok odhi e yore mar emergency we ni nyalo weyi mondi matin kata idhi nyiewo yath to ma ng'ama okel kowang' mabade ma dende owang' bende pod ok nyal kony ni yath onge osiptal. Aparo ni gavana ma Nairobi nonego bed noselosi e wachni ma ka en kama dhano teke political responsibility to nonego bed ni jogo superintendent hospital mama Malusi go osiptende mamoko manoteri jotuo gi to ne ok nyal konyore ka ji pod nigi rem mar mach nonego bed nosedhi ot. To mogik Victor e wi wachni ndalo moko anyalo paro ka ma osenindo jaod ker ma bende osenindo mama Lucy kane masira otimore sacha ang'wan ma dhano notho mathoth to nowuok kochomo the then minister Saitoti Tir mowacho ni nyaka karang'o nowuok gi mirima mathoth mowacho ni nyaka karang'o miwacho ni mondo ji learn lesson to penjo ni how can the dead learn lesson ere kaka jomotho nyalo puonjore kuom gimokalo ni koro iyudo ka gigi gitimore to atua mikawo yie malich onge nikech kata mana jok mane President William Ruto wacho ni mondo riembi e tich ka maka mana joma nie diere ka gin jomage nikech ok ong'e nyinge gi nyaka kawuono nyaka sama wawuoye ni CEO mar NEMA pod nie office nyaka sama wuoye ni directors gi minister mar energy pod nie office joka to inyore tibiro no ka bang' juma achiel bang' dalari adek wacha bendo semana kwe irito masira moro nikech kata City Hall ka bende wan gi directorate mar fiscal planning ma bende gini ni e lwetgi gini ni e lwetgi chano boma nikech kacha en kama iluongo ni residential place kata zone ok en industrial zone to Victor dine gicha bedi kama inyuoye kong'o macha chato ero ne en kar gas nikech wuon gas cha ka jok odhi lime to oginane otuomonegi to gidok ka sama gibiro gilime to otuomonegi to gidok to dine obede kama inyuoye kong'o dine ruoth oriyo kanyo ting'eyo kaka obila wuotho odhiambo kuonde ma inene iusie kong'o godhiambo nja waneno kata mancha ne imako Kasarani kocha ka ywak kendo go koko malich nikech joka odino kama no chieme koro kamoro amora ma japiny ma kawaida nitiere iyudo ka jogi retie mapiyo to kama ng'ato nitiere ma samoro lodho omenda malach ne jogi emomiyo ka kineno Rosi wache wuon gicha ne wuoyo gi chir kabe okodeo okoneno king'ie kata kako wuoyo bwana chabi gicha okochando chunye kata ni ji otho nekech ong'e kako tudore nekech ong'e ni nitiere kaka ok nyal mule to ka kamano to dino en mana ng'at matetni magicho obuogo erokamano Director Bado ka wanyalo winjo kaka jatend piny Kenya nyocha